Nyakwara Mugejuanga dakika en prario tok sadek marokinyi machiegni e twak maro e chenro mar mbako romo matai okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuanga okinyi makawuono wadwa twak otudore kod ratiro mar oganda e kin pinje manitiere e bwo riwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East African Community. Nyakwara Mugejuanga kinde mokalo chien kata waseneno kanitiere kaka ichocho ratiro mag oganda e pinje mopogore opogore. Kuom ranyisi nitiere jo Kenya ariyo mano moriwo Bob Njagi kachiel kod Nicholas Oyo mano dinnegi kuom thuolo mar ndalo 38 kendo chieng' ngeso mano mar juma mokalo mane gichopo e pacho kae kata ne giduogo e pacho kae tok kano dingnegi e pinyno mano mar Uganda. Kata bedo ni motelo ne mano telo mano mar pinyno mar Uganda ne odagi kata ne okwedo ni onge ja Kenya mora mora mane gindhiyo. Kata kamano bang' weche mopogore opogore mano wuok oko ywaka mano mar jogo makedo ne ratiro mag oganda ywaka mag familia magi emagikone jatend piny Tanzania nogolo mano jatend piny Uganda Yoweri Museveni nogolo chik mar mondo mi ogolgi oko. Bang' mano ne waneno ka jatend piny Uganda Yoweri Museveni bende ne owacho kinde mano loso kod nyakalondo moro e pinyno mano mar Uganda bende no yango ni adiera ne wandhiyo makata ne wamako jo Kenya ariyogo kaluwore ni negibiro mar mondo mi gikonya e wechego mago mag ng'anyo mane pinyno mar Uganda. To ken mano kende Nyakwara Mugejuang e kinde mane jo piny Tanzania odhi yiero mano chieng' tarik 29 dwe mar 10 mano ma higani bende ne waneno ka nitiere ng'anyo mopogore opogore mane obedo e pinyno mano mar Tanzania. Bang' mano jatend piny Tanzania koro ne owacho ni nitiere jogo mawuok e pinje maoko manyalo bedo ni ne odonjore e ng'anyo mane nitiere e pinyno mar Tanzania. Bende nyaka sani waseneno ka nitiere jo Kenya moko mopogore opogore ma bende timo tijegi e pinyno mano mar Tanzania. Kata kamano osebeda ka ithiro ratiro margi. Penjo en ni nyaka sani pinje manitiere boriruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East African Community chenro mano mar ratiro mar oganda kata human rights kachiel kod wechego mago mag justice kata ratiro nitiere e ong'ala machalo nade. Mane momiyo Nyakwara Mugejuang okinyi makawuono abobedo kae kod welo adek. Wendowa mano Dr. Maxwell Miyawa okil Kamaloka obobedo ka utudore kodwa sa saya kowuok sani e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kata kamano e thuolo ni antiere kae kod welo ariyo antiere kod Ochieng' Gor okila kachiel kod Brian Olang' ma en apisa weche mag chike Vocal Africa. Chak kod Brian Olang' oyawore ichiyo nade kendo machiegni twak. Oyawore ahinya Nyakwara Mugejuang maber ahinya. Erokamano. Machiegni. Erokamano ahinya. Nyakwara Mugejuang bende antiere kae kod Ochieng' Gor okil Kamaloka. Oyawore Ochieng' Gor ichiyo nade? Erokamano ahinya. Chiyo maber wagone Nyasaye erokamano. Waneno odiochieng' ma kawuono. Wan ka mondo wadil gi weche mag ratiro ka gisewachono. Twak ni kare en romo mbaka mar jopiny kwa joromo Nyakwara Mugejuang mondo gakel pacho kanyakla wago mbaka ila machiegni twak. Nyakwara Mugejuang in binda rwakni machiegni twak bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale nambwa mar ote machuok 2-600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane report manolosnwa kanyo ko jafombo marwa Cynthia Onyango mano kotudore koda okila mane ondhi e pinyno mano mar Tanzania ne wuok e pacho kae kodhi e pinyno mano mar Tanzania kane entiere kod geno mano mar keto mwandu e pinyno mar Tanzania. Ne omake kendo nodinne kuom odiochienge moko. Gino mowacho ni nyaka sani koro miye luoro kendo koro okonyal dhi mbele kod chenro mare mano mar keto mwandu e pinyno mano mar Tanzania. Mago gin mana moko kuom ranyisi mag kaka osebed ka ichocho ratiro mago mag jo Kenya kachiel kod jo pinje mamoko e kind pinje manitiere boriruok mano mar Afrika ma Ugwe. Owinjane report makamano mondi. No wuok pacho ka kod nyamburko kodhi e boma ma Dar es Salaam tarik 29 dwe mar 10 ka en kod chenro mar hingo odiochienge mar nyuol kaachiel kod chenro mar keto mwandu mage yor limbe pinyno. Bang' chopo e boma ma Dar es Salaam kendo bedo kuro kuom ndalo 2 chal mar kwe mar pinyno nolokore. Bang'e noloko pache kendo chako wuoth matere Zanzibar kata kamano kinde ma wuoth ne dhi nyime obila ma pinyno nomake kendo tere nyaka e tesend obila. Kuom ndalo 8 nobedo e mudho komanyo duoko kowuok kuom tend arita kwe ma pinyno kata kamano temo mare ne okonyago lemo. After sensing that things might be a little bit tricky, I grill one of the officers. I call him Afande. Ebu, I want you to tell us,
kama ni vizuri ama kama ni vibaya, tunatoka hapa lini, vitu vyetu viko sawa, tuko na kibali, hati zetu ziko sawa, shida ni gani? And he tells us, mambo yenu ni magumu, ipo na wakubwa. I just stepped back, put my head down. That's the first time that I cried. En yuak maratiro ka wacho ni kindeno bende no bedo kod gocho mare kachiel kod jakenya machielo kuom ndalo aboro, ndalo ma wacho ni ngima ne duto wiye ok no wilgo. The only bruises, I think John has an injury on one of his fingers. Either, I think it's twisted because they hit him. They hit his hand, so when he was blocking, they hit one of his fingers. Mopogore kod gocho, bende wacho ni alwora mar tesendo bila manogeng'negie bende ongohore kakata chiemo ne ok giyudi. It's crowded. There's a 13-year-old. There's a 16-year-old. There's no water in the cell. The toilets are stinking. You step on the floor and it's sticky. Ni kama uji, ni kama unakanyaga uji. That is where you're supposed to sleep. There are bed bugs. You can literally see bed bugs. And that is when I think I told John, it's either we go home or we sleep at immigration or they just kill us. The problem is our government. Tanzania and Uganda cannot abduct and torture Kenyans without the green light from the Kenyan government. Olero ni nochuno mbetre mar piny Kenya I piny Tanzania mondo donjre kendo chun thuolo mar wegi. Lek mar okil Frederick mane en go mar keto mwando e piny Tanzania owacho ni sani otore Luanda kaluwore kod kit sand manokalo e piny no. Magi timore kinde manyuola moro e kaunti ma Taita Taveta lit kod kuyo mako bang' watgi manyinge Albert Kamala manomaki e gwenge ma Moshi tarik 29 dwe mar 10 yud ringre mare ka okane kar kano ringre ma Holili machiegni kod tong' mar piny Kenya kod Tanzania ka ringre mare nyiso sand kod ratiche bende onjau. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Winjo kanyo ka nitiere achiel kuom jogo makoro seyo sirikal mano mar piny Kenya ne sirikal mar piny Kenya ema ok rita jo Kenya yo makare. Gino momiyo jo Kenya indhiyo kendo isando e pinje mopogore opogore. Adana chakudi wakili Ochiengor karwaki etwako kinyi makawuono. Adiera nitiere kanye wachno. Kiwinjo kanyo ka achiel kuom jogo wacho ni nyalo bedo ni sirikal mar piny Kenya ema ok rita ratiro mar jo Kenya yo makare. Mano mana achiel kuom sigana ma winjo gi sani. Wabu bedo kwa winjo sigana machielo mag gigo mano timore ne Bob Njagi ka achiel kod Nicholas Oyo. Kata kamano nyaka gisani kuma wachopeni ng'anyo mano timore e pinyno mano mar Tanzania ndicho mwaseneno kadhi mbele. Wanyalo wacho ni chenro mano mar ratiro mar oganda e kind pinje manitiere riwruok mano mar Afrika Maugwe kata East African Community ka achiel kod wechego mago mag manyo ratiro gisani nitiere ong'ala machalo nade wakili. Erokamano, riwruok kata kanyakla mar pinje mantie East Africa iroka en gi Cheka district kaka no chakre 1967 bang' higni 10 kende nogore piny mano 77 kasto duogo chako chunge bang'e kabisa hapa ni higa 2000 to gima ne kelo pogruok ne en ideological differences paro nopogore kind Kenya, Uganda gi Tanzania mago mane original members tinde to omedore ji ng'eny. To king'iyo ratiro mar oganda nitie gimiluongo ni universal rights. Gin ratiro kumoro ma dhano nitie. Lakini wacho ni Kenya among these states nitie gimoro ni sovereignty. Ma ka wan Kenya ka to katiba mar Kenya emoritowa. To king'iyo katiba watineno ka chapter 4 wan gi ratiro mag oganda. Ratiro ma imi nikech ok ni mi in kodgi nikech dhano kata government ok migi kaka mar bedo mangima. To ka iwuok oko mar Kenya tidhi e bwo chike mar jomoko go. Yeah. East African Treaty ok oduong' ne constitution mar Kenya, constitution mar Tanzania kata constitution mar Uganda. Kata Burundi gi Rwanda gin te kaka gino mar East Africa. Koro mido ka samoro ja Kenya kaka owacho ni en Tanzania to sirikandwa ma Kenya eman gi nyau kata nyap moro mok nyal konyo joma ni e pinje ma oko kono. To bende nadira ni sirikandwa ema nitiere kod nyao moro kata nyap moro. Mano is debatable nikech kaka sawacho ni nitie sovereignty macha piny machielo mopogore ma onge kaka sirikal ma koni nyalo miyo gi direction.
but owinjo bed nitie gi cooperation governments kaka niwacho ni prime cabinet secretary mosebet ka tudore gi jogo ma government ma Uganda emano miyo gi ker machon bende migosi Uhuru Kenyatta notudore. Koro owinjo bed nitie that cooperation between government gi government, but ok wanyalo wacho ni government ma Kenya nyalo miyo government machielo chik mondo jok man kono go owe. Seche moko iyudo kaka Besije ineno ka nobiyo manye ka gi joka. Koro kanyo manya wacho ni nyawo bedo korwa kone. Ni ang'o miyo ka mar joka to ginya biro nyaka iye ka magi gol ng'at. Ang'o miyo ka marwa to wan ok wanyal dhi kocha. Koro mane kanyo manyawo samoro donje. But kaka sewacho government ka government nigi constitution ne gi chike magiluwo. Koro ok en nyawo ahinya jok ok nyadhi nyorore piny mar jo libamba ni kaka Tanzania, but gibedo gi twak foreign ministry makocha gi makoni mondo giwinje ni jo man kono owinjo mi yot ka gin kono. Chalo gi diere moko nitie nyako mano lal mane ya Amerika nolal ka gidhi twenyo got Kenya ka nogone ker simu diere gone pod wan gi migosi Moi. Nomany nyakono nikech teko, koro ing'e lure be gi teko mar pinje. Nomanye mano yude sechego. Tiyudo ni jo Kenya moko to kata ka odhi kunyo gold Makalda kata Migori kocha, kata mana Uluyani kami kunye gold kucha. Ka ji nie buolo nyalo budho kanyo kapok kata ok bi okonyi ma jomoko chwetho kanyo. But kowinjo kaka teko mar pinje chalo. Kopo ni en actually ka do bed citizen mar US ni mobedo abducted gine kono. Weche dino ruma piyo piyo. Do gol gi piyo piyo. La koro mano be nyiso kaka pinje wagi oluor temo machielo. Ni ka kiwinjo ka jatend migawo maduong' kata prime cabinet secretary ni wuoyo, winjo ka obiro mos. Samora die jo Kenya to hinyore. Ang'eni kanyo bedo kwa donje. We wawinja ne pacha Mano Brano Lang, apisa weche mag weche chika mano ka Vocal Africa. Bran nyaka sani in korka kori wanyalo wacho ni ratiro mano mar oganda kin pinje mago manitiere boriwruok mano mar EAC kata riwruok mag pinje manitiere Afrika ma ugwe. Sani koro chalo e yo machalo nade kata nitiere yo machalo nade. Ahinya kwa ng'iyo weche mag ndhicho mwaneno ka jo Kenya indhie pinje ma oko to hie akena wach ni gin jo Kenya emindhie pinje ma oko kende kose Kenya ka bende wan dhiyo joma wuok e pinje ma oko mano pok awinjo. Akeni wan jo Kenya wan e jo makosa kosango matimore Brian. Ok apar ka jo Kenya men jo makosa. Nikech ano mana jo Kenya chalo joma bedo targeted. Nikech bingeni politically wan very vocal. Nikech chocho kata kichwanyo ja Kenya sani kata osiep na magorni. Kichwanye sani do boduoki marach nikech mokonge no kill. Onge konyo rito ratiro ne. Lakini koro ineno timbe nago koro wuok ka to dhi kata kuma chalo Uganda kata Tanzania. Koro ineno kata chike gi opogore mokwongo. Iyudo kata koro kumaki ng'ama chalo kabisa ji mano maki apa ni dweche sani osebedo almost 1 year don't onge kat pok wuok nyaka sani. Lakini mano Kenya bigeni mano tek it's almost next to impossible mano timbre Kenya ka. Koro kata kwa travel pinje ma oko gi we have to look at those alternatives ni dog ni gi chike gi gi sovereignty gi ka country. Koro timbe wagi watima ka kumo at least wanya gini ni wanya yude ratiro ka gimoro timore marach. Kikwateri ge pinje ma oko. Mano I'll advise you not to. Ana ng'eyo ni okanya dhi Uganda nikech timbe. Mano bende ka kwa dhi mbele nya dago mar mondo mi wawinja sigana machielo mano losnwa kanyo kod jafwambo marwa mano Elizabeth Ajode kalure kod kaka jatend piny Uganda Yoweri Museveni noyango ni tenda Uganda ne omako jo Kenya ma bende gin joked ne ratich oganda mano Bob Njagi kachiel kod Nicholas Oyo mane odinnegi e pinyno mano mar Uganda kum thuolo mar ndalo 38 to pani motelo ne mae telo mano mar pinyno mar Uganda ne osedagi ni Oyo wan waonge kod jogo. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni jo Kenya ema overstep boundary kosango matimore. Winja ne report makamano mondi e ka winj paro mago magwelo mantiere godo. Seche matin bang' weyo thuolo joked ne ratich oganda Bob Njagi kod Nicholas Oyo kod tend piny Uganda. Jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni owuoyo e wi ndhicho margi. Kane oloso e nyakalondo ma Uganda, odok ne okang' mane gikawo kolero ni okang'no luwore kod nonro margi mane ofwenyo ni ji ariyogo gin ongoke mang'anyo manyalo rocho arita. Even our own groups here, we monitor them with intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them.
Like, for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in riots. Wechenego no kelo buok ka ndalo mokalo tend Uganda no kwedo ni gionge lwedo e ndhicho mar ji ariyogo mane otimore tarik 1 dwe mar 10 e alwora ma Kireka mayudore Kampala. Katendo bila ma Uganda emane obedo mokwongo e kwedo wechegi e bura mane otimore tarik 6 Oktoba. I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservations. Jumbe ariyo bang'e, jolweny ma Uganda bende ne ochako kwedo ndhicho mar Njagi kod Oyo bang' donjnegi kod okinde ariyo ma piny Uganda ne gin kod lwedo e ndhicho mar ji ariyogo. E duoko margi ne doho, Uganda People's Defence Force kata UPDF nolero ni e menyo margi onge andika mane giyudo manyiso ni ji ariyogo nodonjo e pinyno. Bang' tendo bila kwedo ndhicho mar ji ariyogo, doho mamalo ma piny Uganda ne ong'ado bura ka ginyiso kindego mondo ogo ripot e wi lal mar ji ariyogo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Wakili Gori winjo kanyo kaka jatend piny mano mar Uganda Yoweri Museveni noloso kawacho ni ji ariyogo nondhigi kaloni koro negilieko ne gin jogo magin jolony e nyayo tulo. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni jo Kenya ema wan wa overstep boundary marwa mane momiyo jo Kenya nitiere wuok e pacho kae kadhi konyo jogo manitiere pinje maoko e kedo ne ratiro. To wach ni mano mar kedo ne ratiro bende nitiere kod boundaries kose jogo ma kedo ne ratich oganda ahinya to ma pacho kae owinjo be ni kedo ne ratire pacho ka kende to e pinje maoko kik ginyoni kata kik gitem. Erokamano, jatelo ma piny Uganda wacho ni gin experts mag ng'anyo. Gin ma gidhi telo ne ng'anyo, jolony e weche mag ng'anyo. Ma kane gidhi Uganda to ne gidhi join Bobby Wine. Actually kane neno kata gute mane girwako ka. Ne gidhi join ng'anyo mar Bobby Wine. Kore mano miyo sirikal ondhiyogi. Kedo ne ratiro mar oganda en gima ber. Bedo gi jok ma yuoro ka un gi problem bende en gima ber. But winjo bed ni ng'eyo limit ni as an individual. Kenya ka iwacho ni wan kaka wakili osewacho wan gi gin wani malo atena wani malo weche mag human rights. Nitie gik manya mana timore Kenya chal US mar Afrika. Ratiro mar oganda en gima waketo mbele ahinya. To king'iyo jo mane bathwagi pok gichopo e kiwango ma Kenya nitie. Tiro ka jo Kenya moko dwa kawo kiwango wa gi rang'iny ma wantie e weche mag chike kata rito ratiro mar oganda mondo giter ka jirani. To yuro ka jirani pod gin chien. Gik mane timore ka jirani kata ma awach ni Tanzania ineno ka gin gik mane timore Kenya maybe in 1990. Koro wanoda kawo 2025 ka watero 1990. Kore makanye ma yuro ka pogruok bedoe. To joka bende gimbe nyaka gi rita sovereignty gi kata oteku margi kaka piny. Emomiyo yudo ka sirikal kaka Museveni wacho gibedo ga gi intelligence mabith mar mako jok machal kamano. Koro pani wan kaka jo Kenya watemuru timo fight for human rights nikech wan gi katiba ma protect nyaka jok ma fight for human rights kwa. Katiba makocha samoro yudo kata jok manodhi konogo ok ging'eyo. Mano bende makela e pinjo machielo wakili Gor kapod antiere kumi. Ka wang'eyo tudruok manitiere kind pinje mano manitiere e boriwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East African Community bende gintiere kod wanyalo wacho ni winjruok ma owinjo bed ni iluwa inya kutudore kod wechego mago mag rito ratiro mag oganda kaachiel kod kata lwasi makare ma jopiny nitiere godo mar wuok e piny achiel mar dhi e piny machielo. Gino miluongo kanyo kod dhongere ni freedom. Wechego mag human rights kaachiel kod freedom. Kwang'iyo e winjruok ma pinje mag East Africa nitiere godo bende entie to bende pinje gi tiyo kode makare. Gisani mwaseneno kichocho ratiro mag jopiny inya to jo Kenya e pinje mamoko. Erokamano. Freedom mar movement to nitiere.
asedhi Uganda, especially kawa dhi Law Society, gige Law Society. Makawuono maiga ni no yubeni wadhi Tanzania, but no kwadhi nikech yiero madhi mbele, mana dhi mbele ne. Koro no tere Ethiopia. Kweth maro kinde mag East Africa te, wadhi romo Addis Ababa. Tero ni movement, it is free. Kata jok border man Busia Kenya, Busia Uganda, ginyalo donjo kocha, jogo be nyalo biro koni. Kenya koni kora pani free moloyo. King'iyo kata Burundi gini be tinde ni East Africa gine community. Jok ma uso tong Nairobi ka, jok ma uso socks, bath gari, kata ma uso njugu. Gin ng'enge gi ya Burundi. Gikahawa gudhiambo gi mandas. Gin free. Actually, giwe mani Kenya koro gichopa abroad. Nikech gin very free. Onge nga chando gi. Tido ka pinje mamoko go, kinyalo dhi adhiya ni timo biashara to it's fine. Gibiro yie ni mondo dhi Tanzania nyalo donjo. Kata ne ineno ka mama no chako dhaw gi jo Kenya kata ka ne poko chopo yiero mane gitimo ni. Jogo mane timo biashara no dwa kata riembo gi. Tapani ne nitie talks mano kete momiyo no wegi kono nikech no realize ni jogo be ng'eny koni. Winjo ni kidhi Mudhurwa nitie atia kumiluongo ni majo Tanzania mang'eny ahinya man Kenya kae. Koro movement nitie gima pani po kane East African Society bedo formed, nitie gik moko 3 kata 4 mano winjo be gi achieve. Nitie Customs Union mano winjo be ni chako mar koro iwacho mar trade miwinjo ni ng'ato dhi koni kota kocha. Kaso nitie pesa no winjo be ni kelo achiel mabe pod otamore. Mogik manya paro ne en political union ni koro wabedo political manto akapar biro timore kaka waseng'eyo chien kuma nwai kuma dhi mar political ni koro one political formation kaka East Africa gi pinje mabe osemedore okane kwa dhi chopo kuro. Koro enena gimitayo enena itayo matin but jini paro mopogore gik motimore Tanzania ka iwinjo ka onge kaka ker wanyaka ta wacho ni gikwero gi nigi ne jo East Africa. Ni koro gikwero gi marach mano timore nyuma ka congratulations ema dhi mbele. Kata ka nitie 207 kane Kenya wang pinje wa mag Tanzania mag Uganda president noro congratulations ne jogo mano se win to pinto ne wang bang'e ka koro ne yudo ka ker machon ma Tanzania kane gibiro gi Kofi Annan gin mano ne gibiro magi kelo kwe. Koro yudo ni gik mabiro interfere onge chieng' ibiro winjo ni ker mar Kenya dwa interfere directly gi piny mar libamba obed Tanzania obed Uganda. Kara ker mar Uganda bende ok nyal interfere gi gik madhi mbele e Kenya ga. Koro gino to ng'eny ni e pepa. Ji oyiene gi wuotho onge visa midwaro kidwa dhi Uganda. En man border to podi chando ji samoro inya budhe border kanyo. Sana ka gifwenye ni pesa ni matin across kidhi donjo Tanzania to okapar gi thika nya but Busia border yero kaka tel ng'eny kanyo sana but still you are allowed to oyieni mondo dhi wuothe pinjego gin bendo yiene gi mondo gibi Kenya kae. Koro in terms of wuotho to apani it is a bit bearable. En mani koro kidwa join gige siasa ema koro okwach kich mapinje mopogore nyalo dhi kaka no dhi jo Kenya ta Uganda. Korka kori wakili Brano Langa nyalo bedo ni jo Kenya wane mana kaka isewacho ni antena wani malo ahinya emomiyo kata kwa dhi pinje mamoko to ineno wa kaka jogo ma seche moko nyalo chako tulo gino ma iwinjo kanyo kata ka jatend piny Uganda wacho ni magi gin experts e wechego mago maga nyayo tulo kata chako ng'anyo kata bedo ni gin ne giwuok mane pacho ka gidhi konyo mano Bobi Wine e wechego mago maga timo kisera mare marombulu motelo ni yiero mano mar higa mar 2026 e pinyno mano mar Uganda. Kata kamano in korka kori wechego kaluore kod chike mag atayo riwruok mag pinje manitiere Afrika ma Ugwe. Ratiro mar Uganda bende luwo adiera kaluore kod chike makamano. Wakili. Mokwongo ka dok gima ker ma Uganda nowacho. Ing'eni pok na romo gi expert mar ng'anyo. Aparo ni Kenya is the first one. Kenya manigi expert. The only experts mang'eyo in the world. Nikech pok na romo go. Mano kosiniso ng'ato expert mar ng'ayo. Koro lakini king'iyo cooperation matimore East Africa kai especially among kers gi king'iyo ker ma Uganda kata ma Tanzania chalo ni cooperation magitimo masani instead of timo cooperation makelo kata biashara manya kelo kata dongruok e piny mane magik mok gitim gitimo gik ma medo mimbadhi e piny ka nikech king'iyo kata gima ne gitimo ne Bob Njagi gi ni Uganda ikawo ng'ato ma pod ngima iso e fridge
Koro cooperation magin godo ni kata kiparo basically beno bedo abducted koya ka odok hotel Uganda nitie miyo moro manya Tanzania be nigi demako mana Kenya ka giter kono nikech king'iyo cooperation gi ok ginya timore ka onge go ahead moya kuom government ma Kenya mano nyiso mana ni government ma Kenya ong'eyo gin complicit gi gima timore. Koro mondo warit kata ratiro mar jo Kenya nyaka government ma Kenya chung mategno wach ni kimako jogena ma gine ne ma formula miluwo okinya mako ng'ato iso e fridge for 39 days. Koro mane magima nyaka wang'i ka jo Kenya. Ato response mano mar sirikal ma pacho kae osebede yo machalo nade kachiel kod jotelo kapod antiere kuom wakili Brian Olanga goyo mosainya nyaka sani wang'eyo gino mane senator mano Samson Cherargei wacho ka koro no wacho kanyo ni jogo ma odhi e pinje ma oko kata odhi e pinje ma moko ahinya to piny no bed mano ma Tanzania kata piny no mano mar Uganda ni winjo kanyo kotiyo kod dhok moro ni finya au kabisa mano tiende nang ko winjo ka weche makamagi wuok e jotelo moyier to ang'eyo ni jotelo kinde duto winjo bed ni kedo ne jopiny e yore mopogore opogore kuonde magitele to koro winjo ka koro ene mochalo ka gima osiayo pinje moko mar mondo mi omed ndhiyo jo Kenya mano nyiso picha mane kachiel kod kata kaka jatend migepe no loso mano Musalia Mudavadi ento at least ne wanyalo wacho ni no loso ka koro kwero jo Kenya ni Kenya kae wantiere kod chik lakini chik mar Kenya oriti mana nyake tong kikalo tong mar Kenya kidhi e pinje mamoko to koro katiba marwa ok nyala riti e yo makare wakili kinyo kata ka Cherargei no wuono mano nyiso mana ranyisi mar serikal ka giparo kata jo siasa ka paro nikech en wacho ni ka ja Kenya maku moro en mokongo wacho ni finya hao alafu rudishe tu amalize maana kana wacho donge koro mano ngisa ka serikal paro kata ka jo siasa paro ok gipar ni rito ratiro mar jo Kenya en priority gi. Koro cooperation magitimo sani en mana mar rosto ratiro ok idwa cooperation gi ok en mar gine rito ratiro mar ji. Koro kwa dhi mbele kata leaders mwade nikachangeni yero biro 2027 magi kinyaka wangi gigo mona ngama chalo gi Cherargei gi nikikduogi lakini Musalia Mudavadi nyaka you have to understand nikech mano he was playing gima iluongo ni diplomatic role nyaka wapia diplomatic mane marol ne Korka kori wakili Gor kotudore kod kaka senator mano Samson Cherargei no loso kotudore kod jo Kenya mane ondhi e pinyno mar Uganda ka koro jiwo ni yes digi uru kabisa ka gibiro kono to digi uru kachiel kod gima jotend migepe Musalia Mudavadi no wacho kotudore kod weche mag jo Kenya donjore e weche mag pinje mamoko. Come on Senator Cherargei en ngama o thrive yenyo nitie diere mane tich mano tiyo nen mana yanyo jakom mano miye mileage kabisa be mano miyo yiere kor gikono koro sani ngamo yanyo Nyasaye osekao koro manyo gik ma controversial ng'eni ka ne wan kod school nen mbele na to nen elder na e kanisa to tinde kiwinjo gik mowacho opogore gi ngama ne ng'eni siasa nyalo miyo ng'ato wach gik moko ma nitie audience motemo please no wacho ni jo Kenya mondo wafinyo koro naneno ko explain bang'e ko wacho ni kufinya en press ni diyo kama kasto ni kuja to wamalizie to tiende ni mondo gitiek ne gima ber I mean gima no wacho chakaka wakilo se wacho no show feeling mar government towards jok mang'anyo ing'eni jok mang'anyo Kenya ka jine ji ng'anyo to sirikal ok mor gi joma ng'anyo maka giro ng'ama nyalo diyo ne gi jogo mopogore gi Kenya ka chuny gi samo ginya bedo mamor kaka Cherargei gini mamor ni jo Kenya mano dhi jok mano dhi join jo ng'anyo Kenya no maki mondhi kuro koro sirikal nyalo temo wacho ni neno Kenya ka wan wamiyo una nafas kata nafas no be onge nikech ji mang'eny nondhi kane ji odhi ng'anyo higa mokalo ma jomoko no disappear jomoko no iwacho wach moro kanyo wakili Gor mosainya kuom ng'adi mano bende momiyo pinjo moro bire pacha nyalo bedo ni pinje manitiere boriwruok mano mar East African Community ahinya to piny Kenya Uganda kachiel kod Tanzania osebedo kod tema kata nyuolo tim moro mano mar diyo kata mano mar ndhiyo jogo makwedo serikal nikech adiera wang'eyo ni shida makamagi wuok wang'eyo Bob Njagi kachiel kod Nicholas Oyoo wang'eyo ni gina
achiel kuom jogo mane kinde mane higa mokalo ne nitiere ng'anyo mag Gen Z ne giwuok oko ka koro gikwedo sirikal ma pacho kae. Kwang'iyo pinyno mano mar Uganda, wantiere kod Bobi Wine, en achiel kuom jogo ma pingo telo mano mar Yoweri Museveni e pinyno mano mar Uganda. Kwa dhi Tanzania, Tundu Lissu nowinjo be nitere do odiochieng' manyoro, nokotere doho kiwacho ni kaluwore kod chal mar arita ma ok nikare e Tanzania nok nyal tere. Nyalo bedo ni kata pinje mago mag East Africa weche gi mago mag rito ratich oganda orochore kaluwore ni irocho gi ahinya ne jogo mawuok oko e kwedo sirikal. Kosango matimore en kamano king'iye kichako gi Kenya ka wasewacho ni antena mar human rights ni malo te mane king'iyo higa mokalo nondhi ji mang'eny, jomoko be notho, to jogo gima ne gitimo ne en dhi ng'anyo mamuol kata ng'anyo mok muol. To ineno ka jo Kenya ka koro piny osekwe kaka ne jatend Uganda wacho ni wan gi experts. Koro expert wani ne gineno ka giyue ahinya, koro gineno ni gidhi gikony ka jirani mano Uganda. To Uganda kuro it is worse. Human rights record gi ok ber. Ka jatelo maduong' kaka jatend opposition makono ineno ko osebudho jela manyaka ne chakre. Kichaki chikre dok Tanzania bende do ka jatelo maduong' mar opposition bende ne nie jela nyaka seche mane gidhi e yiero. Koro ratiro mar ng'anyo en gima irocho Kenya ka, Uganda to gi Tanzania kata mane piny oko nikech en mane ok wang'e gima ber gik madhi mbele kono kaka Burundi, Rwanda, South Sudan. Ng'anyo en gima sirikal moro amora ok ohero nikech gino ketho ne gi iluongo ni international image kata reputation. Koro gibiro temo mondo gi ng'adi ng'ata modakelo ng'anyo kata koko e sirikal. Koro mamiyo nyisi ni kopo ni Kenya ka gin mana dhano, sirikal go gin mana jomoko kaka wan. Kano neno ni jogo ne ng'anyo Kenya ka, tema Kenya ka onege jomoko kata jomoko no lalgo odugo owegi mana bang'e. Ka gineno ka jogo dhi ka jirani to joko ndhiyo gi kocha, giwinjo mamor e chunygi. Emomiyo samoro ni sirikal ok bibedo gi piyo moro mar dhi konyo jok mondhi kocha. Gibiro be gi kuong gi budh kanyo mondo. Koro giwacho ni Kenya ka gisechende ahinya be koro ndhi gi kocha. Koro giwinjo ka giwinjore ni wawegi gibedo ndalo moko 30. Kech kane gidwa golo gito ne golo chon. Barapa ni mana gimomiyo winjo be ni ng'eyo nikech ok ing'e gima dhi timore ni e piny machielo e piny Malibama. To gigi noko chakore kawuono. Inya neno ni nitie ng'ato ni Kungu Karumba. Mano be independent fighter. Ing'e ni embe nodhi Uganda kumo ndhiye, eto nonege kata. Ka koro chonje manegi to chonje samoro coordination nok ber. Omiyo nyiso jo Kenya ni kwa dwa ng'anyo Kenya ka nikech jibiro manyi, jibiro dhi e court pod strong, court nyagolo orders mag manyo jogo molal. Opogore gi kuonde moko mineno ka court tiyo mana gi wach mar ker. Ya kane ng'iyo court mosedhi mbele kata Tundu Lissu makore wacho no. Kata mana court mar Uganda. Neno kaka ne githago jo Kenya mane kanya ka wakinde mane dhi e court emano geng' negi. Koro ka inyalo bedo ordinary person tinya geng' ni kata molowe. Koro omiyo nyaka ibed Maria ka kuru, ibed mamuol ka kuru, tibed Maria ka thul. Seche inyalo dhi adhiya, safety ni maduoge ma samoro ok wang'e. Kamano. To bende wang'eyo ni gik mosebedo ka timore biro bedo ka duoko kata osiep kaachiel kata wechego mago mag timo kata ohala e kind pinje mano mar obed Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Kata kamano mano bende makela e pinjo machielo. Wakili Brian Olanga, ang'e ni pinjo makamano in bende wakili Ochieng Gori bobedo kiduokonwa. Waneno ka nitiere jo Kenya mane owito ngimagi e pinyno mano mar Tanzania. E kinde mane pinyno mar Tanzania odhi e yiero chieng' tarik 29 dwe mar 10 higa mokalo. Ni en kuom hawi marach ni kinde mane giwuok oko ka koro ging'anyo, jo Tanzania ne ng'anyo kendo ne gikwedo telo mano mar Samia Suluhu kuom dino ne kweth mapingo piny owacho e kinde ma ji dhi e yiero. Nitiere joma thoth nowito ngimagi, mano moriwo nyaka jo Kenya. Wakili Brian Olanga, jo Kenya manowito ngimagi e pinyno mano mar Tanzania, bende familia magi nyalo tiyo kod lai mane kata yore mage e yudo ratiro
ne johera maggi mano nege pinyno mar Tanzania nikech en gino malita ahinya nitiere kata japuonj moro no nege pinyno mar Tanzania osetiyo Tanzania kono kuom thuolo malach kuom hawi marach no wito ngimane familia mare bende pod ne ywak ka gidwaro ni ringre mare oduoge pacho ka ratiro inyalo yude yo machalo nade ne jo Kenya machalo kamago bingeni samoro be yudo ratiro piny ma libamba ka Tanzania nyabedo matek nikech kata gine ni kinyo kata chike gi ka chalo nyayudo ka bedo matek matin kinjo kata kaka gorno wachono yudo kata ka ker ma direct ka ni koto tim kama kata ma kama tim kama koro yudo ni koro ka jok monegi gi nyaka tim mokongo tim investigation onegi nade ngama nonego gi mago te bingeni ok nyatimore kono nikech sani koro wakia kata ni nonege nade no tho nade nikech do bed kanya ka wachni kata ka police ogoye gi bunde yudo ka nitie ballistics report mago te ibo tim lakini koro ka ine piny mali bamba mago we not assured of mago te koro kata yudo koro justice yudo ratiro ne joge dhi bedo matek matin momiyo ada yie gi mana wadwa wachono ni jo Kenya ke ine piny mali bamba ko kinya behave maber beda Kenya ka kidhi kono timatima biashara ni tiduogi lakini kidhi kono kata kidhi ng'anyo kata kidhi timo timbe moko ma inyatimo mana Kenya ka yudo ratiro ni bedo matek koro ada ngiso jo Kenya mana timbe moko matima Kenya ka kuma ng'e ni wanya yudo ratiro kuma ng'e ni ko maka nyago cheno osiep na ka obiogola to nyalo bedo ni sirikal ma pinje go ng'eyo jogo manyalo dhi ng'ayo nikech winjo kanyo ka wakili Goro chiwo ranyisi ni kuom ranyisi no winjo bed ni gidhi e romo moro e pinyno mano ma Tanzania kata kamano no lok romo ma kamano dhi e pinyno mano mar Ethiopia nyalo bedo ni sirikande obed mano mar Kenya Uganda kata Tanzania nyalo bedo ni gi share notes kotudore kod jogo ma seche moko kelo lieta ne pinje gi mar mondo mi jogo konyona nyone pinje go kama to indhiyo gi kata no kitimo ne gi timbe moko ma ok ni inano cooperation gi yudo kata intelligence gi share yudo ni kata gingise ni gor biro kiny gor ngama support gor ma yo ero wito kidi koro yudo ka pok ichopo gise ng'eyo koro ichopa ni yudo ka gise ndhi koro mana magitimoga momiyo kata kido kabisi je ni koni ginge kata apartment mentie dogo no make mana ginene mana Riverside kai koro magi magitimo koro kapok idhi kumoro kata kapok idhi kata e piny mali bambe nyaka ing'e ni ngama chalo nade nikech ara ng'eyo anang'e timbe nang'e ni Uganda kanya dhiye nikech ka wuoyo kata Tanzania ng'e no kanya nyono mano to omaka tang'e goro ko biro kono golai mibo make koro kabidhi bo beda ka an kamedo kanyo an asedhiyo ka luoro dhi e pinjego norwakwa maber actually non nyaka gi president diere go machane two I think non nyaka gi president mano wuoyo maber kaka wakinde ma Kenya ne ng'enye meeting no molo kata mana jo Tanzania wegi to penjo mi penjo ok en mar jok mang'anyo nikech ing'eno kaka japuonj ok wang'eyo kata no ng'anyo kata no nege mane ode kata no nege mane street ing'en samoro inyalo bedo kamarach e samarach samoro no ya kata school kata ne en mana jo ng'anyo go dhi omonje ode kata samoro polise monege kata jo mang'anyo gi monege koro wan gi foreign missions Tanzania kanyo apani keltinya ibiro makele dala ka to yudo ratiro ma samoro nya bedo matek kaka wakilo osewacho ni yudo ratiro nya bedo matek but gin gi channel nitie East African Court of Justice ma pod ginyalo dhi mondo koponi systems ma Tanzania go ok ti maber pod ginyalo dhi e East African Court of Justice mondo gitem luwo ratiro mar jo ok kata jo Kenya kende kata jo pinje mamoko nikech aparo ni jo maybe pinje mamoko bende nitie mar ratich gino roch kanyo to kata mana jo Tanzania gin gi wegi ma ratich gino rochi pod ginyalo dhi e East African Court of Justice problem en ni be gibiro succeed mane penjo maduong' bende gibiro yudo chir mar dhi chir ginyalo yudo mar dhi kech biro yudo ka koro maybe giseduogo Kenya koni giyudo lawyers kaka wan manyalo terogi but the problem ni be gibiro succeed to kata ka gi succeed kuma giwacho ni jo piny cha ochul pesa makama bende gibiro chulo you see koro mane mamiyo nyisi ni teko mar riwruok mar East Africa kata piny ma ugwe koni ena gimoro manie pepa manyalo yie ni idhi e pinje go tim biashara matin tiduogi but in terms of political unity kata political empowerment pod wan mabor matin koro jogo manolalo ngimagi e Tanzania ma jo Kenya wagone gimosa ahinya and ka gibiro chako luwo kaka giko osiepegi kata ka gibiro dwaro ratiro mar chudo
obro bedo matek but en giminyal tim. Kamano. Haya, ingi sani wakao yoyo madundo gisani, nyakwara Mugejong wakao yoyo madundo gisani ka waduogo wendo na machielo mano Dr. Maxwell Miyawa mabende nukil Kamaloka osedonje studio ka obobedo koriwore kodwa bang' yoyo mwakao gisani. Ote magi bene med chwala obobedo kasomo gi achiel kachiel ka wadhi mbele kikidhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti na ruka. Si dema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Hey, Tony! Kaende! Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Penje laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Dakika osekalo ang'wen tok saa ang'wen mar okinyi nyakwara Mugejwang' machiegni e tielo mar ariyo e twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Ang'isi ni bang' yweyo madundo mwakao Dr. Maxwell Miyawa okel kama loka bro bedo kariwore kodwa mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod ratiro mar oganda inyanya to e bwo pinje manitiere e bwo riwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East Africa Community. Machiegni ahinya Dr. Maxwell Miyawa e twak marwa okinyi ma kawuono e Ramogi TV kae. Nyaka sani wasebedo kwaneno gigo mosebedo katimore e kind pinje mano manitiere bore riwruok mano mar East Africa hinya to piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Maneno ka nitiere jo Kenya ma thoth nowito ngimagi e pinyno mano mar Tanzania kinde mane gintiere ng'anyo kaachiel kod ndhicho mosebedo katimore jo Kenya mindhiyo e pinje maoko. Mae nyiso keto picha mane inyanya to e kinda pinje mago mag East African Community e wi wechego mago mag rito ratiro mag oganda kaachiel kod wechego mago mag jo pinjegi bedo kod lwasi mar wuotho e pinjegi maonge luor moramora. Wakili. Erokamano kuom gwela sama sani wawach weche moluwore gi East Africa, riwruok mar East Africa. East Africa ma Ugwe. Gima manyalo neno kanyo maduong' en ni pinje mopogore gi Kenya sana Uganda gi Tanzania osekawo okang' marach kabisa kendo osekawo okang' maber koriwore gi weche modok korka demokrasia, weche modok korka yiero to gi weche mar ratiro mar dhano. Jomoko wacho ni Kenya be ochimo kanyo lakini Kenya to wan maber moloyo pinjego. To gima duong' ma kata ambe seche makelo na home no ndwa penjero to en ang'o matimre sana Tanzania, Tanganyika kocha. Nikech king'iyo historia machon Tanzania ne onge gi weche mag meko mag ndhiyoji mag jogo makwedo sirikal. To weche gi nochakore mandalo mane John Pombe Magufuli kosa yiere. Kaso sani kiriwara koro kawo okang' mamalo kendo koro dhi marach sana Tanzania. Uganda to wang'iyo go. Mar Uganda to wang'iyo awayo jogore gi lak. Mar Uganda to wang'iyo go mapele nikech iyudo ni jaduong' no osebedo telo kanyo chakre higa mar 86 nyaka sani. To ok ong'iyo ga kweda. En ng'ato moko ng'iyo ga kweda ok onyal wacho ok onyal yie gi ng'ata kata mapinge kata mochung' kode tesre. To Kenya to osebedo maber. We wachak kod Tanzania. King'iyo kama ne Nyerere weye piny mar Tanzania. Nyerere nowegi kama ber kabisa. Sana ko oluogre weche mag demokrasia. Adiera makende Tanzania ne nigi chama achiel, chama cha Mapinduzi. To ne en chama achiel machalo KANU machon cha. To neonge koko, neonge dhao, neonge lawruok. Koth nochako gogi kanyo. Neonge apinga kendo neonge akwede. Koth koro chako dugo mana goyogi ka koro Jakaya Kikwete koro dugo wetelo. To seche ma wetelo ywaruok ne nitiere chama cha Mapinduzi ka. Kagiwacho ni mae ng'ama osetiegore, mae ng'ama osebidhore kabisa kendo mae ng'ama nigi mbi mang'eny monego bed ni kawo telo. To ng'at machielo wacho ni yamba dwaro koro ne nitie ywaruok. Tema Jakaya Kikwete dhi kawo ng'at moro ma en mong'e kumogole en owuon. To e nying John Pombe Magufuli to keto kanyo to giyiero. To koro jalni ka donje telo to nikech embe ne en gi luoro ne ok ong'eyo ni onyalo yudo e cheo maduong' machalo kamano. Koro luoro no nobedo we kit pache ndalo duto. Ma en kata ka ng'ato fuolo ni ng'we to neno mana ng'ano pinge. Ka ng'ato timo kata nowuok odhi kama chielo oneno mana ni ng'ano pinge. Koro luoro no nikech historia kisomo historia mar demokrasia to gi jogo mabedo ga iluongo ni dictators. Dictators gin joma oluor kabisa nikech ging'eyo ni gima gitimo no ok en ni kare. Jopiny be ok ni kodgi. Ema miyo ji tiyo ga ji kod ang'enge kod agoko. To en mana nikech luoro. Ok odwar weche mapogore gi weche mawacho. Koro kanye ma John Pombe Magufuli ka koro Nyasaye osekawo to koluwore kod chik jalupne bende mae dhodno mathin saidi ma Zanzibar kocha mar ariyo en din mar Islam. Koro kakawo to Tanzania mbung'eyo Tanganyika maduong' mainland Tanga to nigi jogo mang'eny gin jo Wakristo. Koro luoro no ochako dhi obedo kabisa. Koro ide Mama Samia Suluhu koro nigi luoro mang'eny kabisa nikech chama cha Mapinduzi kabe koro koko nitie. Upinzani oko jomo chung' gi teks sirikal be medore ameda. Mocha okawo nyaka jatelo mar upinzani odire od ang'ech. Iluongo ni Tundu Lissu.
to ndalo cha biro ntiru diso nogoye moinye to mana nikech luoro achiel ni kidhi Uganda nikech jalno osebedo kacha makoro jibi koro ng'iyo kode makoro jogo ji embe pod tiyo ji mana koda ng'enge to koluwore koda chik to wawacho ni ma ranyisi mok ber Afrika ma ugwe koni kendo ok omiwa picha maber nikech Kenya ka to wanyalo bedo gi ywagruok matin kama koda kocha lakini adiera makende demokrasia wa nie rang'iny mamalo demokrasia wa strong makata kikete atamalo tibiro inyalo wachi kata kidhi e UN figures ibiro wacho ni atamalo mar demokrasia Kenya ratiro mar dhano to kod tiyo mar chik biro rule of law ni malo mane mi neno kod kowacho to sirikal winjo Supreme Court kodiro chik oko to sirikal dok e drawing board gichako mana manyien kendo koro ok wanyal pimorwa kod waratil kod Tanzania gi Uganda Tanzania to wanyalo wacho mata nyathi mokawo mana timbe maricho kuom wuon mare kata timbe maricho golo kuom jirani ile jawanya kodhi kocha to kodugo koni onyalo duogo gi timbe moko dhi kare to timbe go chala gima mama Samia Suluhu omo mana kor Museveni koni koro aneno ni mara nyisi mok ber kendo biro ketho nyingwa e Afrika ma ugwe ka ma kaber to nego bigibedi gi kamoro achiel put moro kata bura mondo ginoni e wachni into chik mata East Africa Community mawacho human rights democracy rule of law ratiro mar dhano demokrasia to gi tayo mar chik wadwa keto kanye ka ok wadwa luwo chik moriwo wate wabiro bedo nang'o nikech ko pogore kod ratiro mar dhano makoro gikethoni biro chopo kamoro makata weche mag ohala be koro ok gibiluwo in fact kiwacho adiera makende Tanzania pok oluwo chik mar Afrika ma ugwe koluwore kod yore mag ohala kopogore kod ndiyo jogo makwedo Tanzania ok oyie mondo jo Kenya odhi otim ohala thurgi kocha makata ka ng'ato dhi otero gige kocha en samoro riembe samoro make samoro pod gidwaro gigo mang'eny mane kaka nene adwa ni mak parono gi kanyo ing'isa ni wadhi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kaka jokanyo mopogore makedo kod wechego mag mibadhi e pacho kae ne giromo e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono wawinjane kaka giloso gi sane kae to obobedo ka waduogo wadhi mbele kod twak marwa wawinjane monde law enforcement agencies or rather to the law enforcement agencies. The beneficial owner register managed by the Business Registration Service has become an essential investigative tool, reducing the turnaround time in establishing the real and the beneficial ownership of companies. Access to verified beneficial ownership data by competent authorities now supports both conviction and non-conviction based forfeiture. These combined efforts and reforms have already resulted in stronger interagency collaborations and coordination. It has also reduced the turnaround time for mutual legal assistance, requests, and improved asset recovery outcomes, evidence that a coherent and national approach yields measurable progress. As the saying goes, unity is always strength. Kenya's experience offers insightful lessons for members in the region and beyond. Distinguished delegates, as we continue to collaborate under the East African Anti-Corruption Platform, we must ensure our legal frameworks are in tandem with the evolving corruption trends, from virtual assets and trade-based money laundering to complex beneficial ownership concealment. I note the overall objective of this workshop is to develop a set of regional indicators to measure progress in implementing asset recovery related recommendations from the regional platform conference, among others. These indicators will help benchmark performance, promote transparency, and enhance public confidence in our anti-corruption efforts. When presented to the EAACA Assembly later this month, these indicators should reflect our shared operational realities and regional priorities. Ladies and gentlemen, as I conclude, I reaffirm that the achievements we highlighted today
are the result of strong partnerships between agencies across borders and with stakeholders such as UNODC, whose support continues to strengthen our institutional and technical capacities. Let us sustain this momentum. Together, we can ensure that the fight against corruption, money laundering, and terrorism financing remains not just a reactive, but a transformative, restoring public trust and securing development gains for future generations. As part of a wider strategy to enhance anti-corruption research and our capacities in financial investigations and asset recovery, I call upon all members to support the establishment of the Center for Anti-Corruption Strategies and Research in Africa, which we anticipate to be launched in Kenya during the 8th African Anti-Corruption Authorities AGM sometime in June 2026. The center will serve our law enforcement agencies to tackle emerging issues in the fight against corruption, including money laundering and asset recovery within the African context. Let us commit to a region where integrity is the norm, not the exception, where public resources serve the people, not a few. So with those many remarks, I want to thank you so much for listening to me, and I also wish you fruitful deliberations. Thank you so much. Nyakwara Mugejwanga manoromo mokelo jokanyo mopogore opogore ka koro giporo wacha ewi okenge magidwa keto pinya e kedo kod wechego mag mibadhi ahinya to e kin pinje manitiere e Afrika ma ugwe kaachiel kod Afrika mano ma milambo. Wechego ma otudore kod wechego mago mag money laundering emoko kuom gigo magidwa kedo godo kaachiel kod neno ni kanitiere mwandu ma ok opuodhi to inyalo kethgi e yo machalo nade. Nyakwara Mugejwanga romo makamano dhi mbele mano e magawa moro bure Nairobi kae kendo hotel ne kanyo kod jatenda duola makedo kod mibadhi e pacho kae kata jata tije maduonga mano mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano Ali Muhammad ene moloso kanyo ka koro otemo lero moko kuom okenge mopogore opogore mibobed ka iketo piny e kedo kod wechego mag mibadhi ahinya to e kin pinje manitiere Eastern and Southern Africa. Waluonu chenro makamana achiel kachiel kendo kuku kachiel kod tiend wach ibobedo kiwinjo e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Adwano dhi mbele kod twak marwa to pod antiere kuomi wakile Dr. Maxwell Miyawa. Iselero kanyo makare kama koth ne ochako goyo godo jopiny Tanzania kendo gino momiyo wang'ni kinde mane gidhi e yiero ne gintiere kod lit e chunygi ka koro ne gitemo kwedo telo mano mar tenda jatend piny Tanzania masani mano Mama Samia Suluhu Hassan. Kata kamano waneno ka e kinde magi duto notimore ng'anyo makamago nobedo nitiere jo Kenya mane onegi e kinde ng'anyo mane nitiere pinyno mano mar Tanzania to kopogore kod kata kod mano bende nitiere jo Kenya ariyo mayande ondhi e pinyno mano mar Uganda mano Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyoo. Telo mar pinyno mar Uganda nodagi ni wan ok wandhiyo jogi. Gikone ne waneno ka nogolgi bang' ndalo 38 ne waneno ka jatend piny Uganda Yoweri Museveni nowuok oko kowacho ni ne wang'weyo maling'ling ni magi gin jogo ma otelo ne ng'anyo ni nyalo bedo ni ne gibiro Uganda ka mar mondo mi gitim wechego mag ng'anyo. Kata kamano ne gidhi mana konyo Bobi Wine e wechego mago mag campaign mare. Mae nyiso picha mane bende piny Kenya rito ratiro mag jo Kenya e yo makare ahinya jo Kenya mawuok e pacho kae ka dhi tiyo kata e pinje maoko kata jo Kenya magin joked ne ratich oganda mawuok e pacho ka dhi e pinje mamoko. Se jo Kenya e masiche moko kalo kiewo dhi e pinje mamoko e timo gigo moko winjo bed ni gitimo. Chik ma Afrika ma ugwe oyie ne jogo duto modak Afrika ma ugwe mondo wuoth kamoro amora kendo oti kamoro amora. Koro tich bigeni tich nyalo bedo mopogore. Nitie tich nyalo bedo ni dhi kedo ne ratiro mar dhano kata dhi tiyo tiji kata dhi loko ohandi. Mano mokwongo manyaka wang'e. To iyudo ni sana sana Uganda kata kane pok wachopo wach mar Bob Njagi to gi Oyoo nochakore chon kata kama Martha Karua noncho temo dhi Uganda kanyo kodhi tiyo tije mar wakili
mar chung ne jago no machon majatelo machon mar joma ne kwedo sirikal Kiza Besigi ne otamo ging ne yo motame donjo motame nyaka lesson mar tiyo tije mar practice mar wakili kochako temo ka gidhi Tanzania kocha ka gidhi riwo lwedo go Tundu Lissu ko maki kanie jela tineno ne gitamo Willy Mutunga ne gitamo Martha Karua ne gitamo ji mang'eny donjo mae nyiso nango mokwongo onyiso luoro kuom jogo matayo sirikal masani e pinjego mar ariyo onyiso ni jogo osekichore mabor kod chik mondiki marito ratiro mar dhano mar adek pinjego temo nyiso jogo ma Kenya nikech ging'eyo ni demokrasia mar Kenya olony wan gi lony kabisa e demokrasia ka sana sana weche mar ratiro mar dhano duol matek kod mijingo mar court gima court wacho ji winjo otemo nyiso jo Kenya ranyisi ni un jogo mabiro dwaro biro e pinje wakagi e kinde mabiro kik utem nikech mae gima biro ubiro romo go ni kutemo to ubiro mana romo kodo mane gima Museveni betemo wacho kacha mache gima Samia Hassan betemo wacho kacha kagi wacho ni Kenya to kwedo endokoro demokrasia ni osedhi malo saidi ma kata goyo sirikal piny bing'eni en gima yot nikech gineno kata sirikal matisa ne en sirikal manene ochung' tesre kod sirikal William Ruto ne ni opposition kata nobedo ni en jalop jatelo to nowuoyo mana gi oko kodiro wach gi oko ma bang'e no oduogo goyo sirikal piny koro mane ne chunya e pacha wuora ni mane gima Museveni gidibo luor ni jogi ka wang'wa weyo giduogo biro kato gibiro nyorowa kendo gidhi duonwa pi kendo gibiro ketowa ga men ma kata wan obiro gore piny mane luoro mane lakini en luoro moro mochung' ma ok obedo supported gi chik mondiki to ananeno ni pod en gino ma onego wa encourage mondo jogo odhi adhiya gi activism gigo e pinje maoko nikech piny kaka Uganda ineno ni dhano onge duol motegno sana upinzani onge duol motegno to upinzani ka onge ga duol motegno to kony gi koro gidhi adhiya mbele kod activism e pinje maoko kata bedo ni pinje maoko ga gidhi to gikale sa nikech par ni waparo Boniface Mwangi Boniface Mwangi bende nitiere kinde mano dinne pino mano ma Tanzania kendo kano duogo ne owacho moko kuom kaka no choch ratiro mare en kachiel kod nyadendi ma nen jafwambo no winjo gigo mane otimne gi kuro gidhi adhiya mbele kod chenro mar kedo ne ratich oganda kata bedo ni ihinyo gi e pinje maoko to bende nitiere kaka sirikal marwa nyalo rito ratiro mag jo Kenya inyanya to bed jogo makedo ne ratich oganda kata jogo ma seche moko dhi mane pinje ma okogo kata piny Uganda kata Tanzania wechego mago mag timo ohala kata limbe wachak gi penyo mar ariyo mokwongo sirikal mar Kenya osebedo gi duol motegno kuom jogo ma irocho ratiro margi e pinje maoko ineno sasa momak jowa kata koriemb jowa gindiko barua foreign affairs ndiko barua kendo ntiere kata mane wuoyo moro ma ji ok ong'eyo ki piny ok jo Kenya ok nyal ing'en kendo chik dwaro ni sirikal nigi tich mar rito ngima mar dhano mar rito mwandu mar dhano mar neno ni ji te wa raia te obedo protected gibed Kenya kata gibed kamoro amora emomiyo ineno kata jowa machandre Saudi Arabia ineno ka sirikal donjore mano momiyo awacho ni sirikal pok oweyo jogewa momake pinje maoko kata mondhi e pinje maoko sirikal osetiyo matek kabisa kuom joge mar ariyo kendo sirikal ok tiyo matek sirikal nigi chik ondiki ni nyaka ging'i ngima mar jo Kenya kamoro amora ma gintiere mar ariyo ipenjo moro to joge gidhi gi timbegi mar kwedo sirikande ma Tanzania gi Uganda kata pinje maoko kuso kik gidhi nitie gimoro iluongo ni human right defenders gi kizungu ni jogo mang'iyo ratiro mar dhano kata magore ne ratiro mar dhano to nitie gimoro biluongo ni national activism iwinje kwedo weche mag sirikal e pinyno to gi transnational human rights defenders or cross boundary human rights defenders jogo manyalo dhi e pinje maoko magi endeleza magi pod gi dhi mana mbele gi weche mag akwede mar sirikal to kod dwaro ratiro mar dhano transnational human rights defenders gigi ok nitie mana Kenya ka kende gin kamoro amora mokwongo kwago ndamu machien en ni kata mana Kenya ka second liberation makoro wawuoyeni ne obiro
to nikech mana nitiere jogo moa oko mane konyowa. Maduong' kuom jogo kata offices madongo dongo iluongo monitie Human Rights Watch kochakore around 1970s. Kakoro America ne miyowa aid to wacho ni timuru kama. Nitie organizations mang'eny mane kokelo kony to giwacho ni kony nitie madhi sirikal to nitie kony mane gimiyo opposition. Koro kony mar jo pinje mwa jo Kenya nyalo tero oko kik chung nikech mondo ubed gi lokruok e sirikal ka jo pinyno ok nyal to nyaka giluong konyruok koa kamachielo. Dhano nyalo bedo gi luoro ni mara nyalo ngima ni nyalo lal kata inyalo roche yo moro machon kata nyalo sandi. Mano to kit ngima mar dhano. To king'iyo demokrasia kata mag pinje maoko gigo kata ka gitimore kata ka ginego human rights activists achiel machielo biro manyuolore. Kata konga kata kipudho to nyuolo mana machielo wadgi. O kaka kipudho achiel to nyuolo mana machielo wadgi. Mane gimiyo Museveni nyaka ng'isana sana Museveni madona wuoyo kode. Gima nyako ng'e en ni ngima dhano be ok bor ahinya. To kata mar telo mar dhano be ok bor ahinya. Kata mana Afrika ka ne wantie gi moro mwenye Mutapa Empire ne nitie, Chinese Empire ne nitie. Japan notelo ne China kuom higni madhi 100 kane gikelo ukoloni. Adiera makende ni kata wazungu mano biyo nyaka gi bonde nyaka baruti. Dong ne gitiyo wa kuom higni moko kalo 50. To mago be noruma. Telo moyudi en gima kuom Nyasaye. Giparo ni kata margi no biro mana rumo. Koro miyo kik wabedo gi luor jogo mosenyiedhore ni koro gidhi kedo ne ratiro mar dhano. Be kik gigonda mochien. Kik gidog chien. To be aneno mbele ka ni ndiyo kata sando jogo makedo ne ratiro mar dhano e pinje maoko biro dhi ka gima rumo. Dong ne kanya gimako jogi to koko pressure wa oko wa kuom UN wa kuom jo Kenya o kamora mora kinyiso Museveni ni jogi nyaka igol nikech nitiere kaka international law tayo pinje mopogore. Ok inyal timo gimora mora tidhi kamano. Kadi bo ni Museveni do temore we ji ariyo manjo makogi kata mana sanctions do ketne kanyo inyalo ketne vikwazo mang'eny makata no wuok samoro inyalo kata tame ni okibidhiye United Nations Assembly meetings inyalo kata tame ni samoro be koro benefit me the international financial system samoro kibiyudo. Koro nitiere yore moko ma jogo ma kedo ne ratiro mar dhano gi ok gitiya kendgi. Gimanyako ne gimbe gin gi funding moa kamoro kamachielo. To mabe mana tich magichung ne wuon. Koro ang'eyo malongo ni ok gibedo gi luoro e chunygi. To be ok gibedo gi buok mora mora ni koro ni Museveni biro mako gi kata ndiyo gi kata diro gi oda ng'enge. Wakili Gora kaduke twa ka wadhi mbele kapok wadhi yweyo machielo ma wachiegni dhi okinyi ma kawuono. Bende nitiere kaka migepe mopogore opogore mago mochung'ne piny ngima obed mano mar AU wantiere kanyo kod UN kachiel kod mamoko. Bende nitiere kaka ginyalo keto nyong'ong'a ahinya to e kinda pinje mago manitiere e boriruok mar East Africa ahinya to piny Kenya, Uganda kachiel kod Tanzania. Mar mondo mi wane ane kaka wanyalo medo tego wechego mag ratiro mag oganda. Nikech adiera nyaka sani wanyalo wacho ni joma nitiere kata e piny Tanzania sani koro giluor ratiro margi othire jogo manitiere piny Uganda Kenya kae mabetwa berbere kata kamano jo Kenya to koro ithiro ratiro margi ka gidhi e piny Uganda kata Tanzania. Erokamano apani Professor Miao osewuoyo weche manyalo timore gi bodies madongo kaka UN, Human Rights Watch, European Union, all gina bodies madongo te ne gichiwo duondgi roch mar ratiro manotimore Uganda. Kata mana moko bosewuoye roch mar ratiro matimore Tanzania nikech jomoko pod nie jela, jomoko beno negi. Kata mana Kenya ka ng'eni wawacho ni wan maber mana nikech citizens mawuok oko mondo fight bad governance. But iyudo ni seche madhi no ombe oko joma dhi ga ok yude mayot. Nitie ji mang'eny manonegi e higa mokalo tu. Wan mana maber nikech citizenry marwa ong'eyo ratichgi. Koro wabiro dhi oko makata sirikal dwaro kata ok gidwar. But oko ni wan maber ni sirikal rito ratiro mar jo Kenya kata modhi e ng'anyo. Iyudo ka mana kaka oneg ji kocha, ji noneg ka. Mani marwa ni koro people are outspoken, courts are independent for now.
to kidhi pinje malibamba tiyudo ka kot tiyo mana gi chik moya malo. Koro kadwoko penjo mari to apa nyong'ong to nitie. Nyong'ong ma kamera moket ka CCTV moket ne jo East Africa kata Africa ngima. Kare pinje mangima ma kanti marach matimore to nyaka jiwuo. UN oseketo gisewuoyo kendo gikonyo seche moko ka ning'iyo tulo mane wabedo go ka higa mar 2007 ineno ka kony mano biro no amane organizations ma okogo wantie gi African Union of course mano kel jatelo Kofi Annan mo kelo kwe gi Benjamin Mkapa gi Lady Graca Machel gi koro yudo ni jogo nitie gi kargi ma ok wanyal underplay gima role ma gitimo duong' seche moko yudo ka telo mantie e piny nyalo rocho ratiro mar oganda ma hinyu kabisa kopo ni joma oko biro mondo konyu. Taima wacho ni ing'eni ka naneno ka weri kata gi Bobby Njagi kende gi Oyo Namanga ka donjo Kenya nodonjo ka gidhi konyo joka no gengi mana ka gimbe gi wuok gineno ka Tundu Lissu twego jo Kenya wuok ne gidhi ng'anyo ma Tanzania ya kata ka uremwero konyo jirani wambe somo wadani wane ka wan gi tabu dala ka poka neno jogo mabiro konyo ka watimo mana kendwa wawegi koro wabiro konyore wanyalo konyo jirende lakini wambe sama wan gi tabu gibigi konyo but ka iye kodi ni bodies madongo go gin gi part to play magi assure ni to can big brother in Dr. Maxwell Samoro ok iye kodi but oilo gi ket rangigi no from a distance ok oilo gi micromanage different countries yeah. Ingi sani wadhi yueyo moro madundo gi sane nyakora Muge Jwang wadwan wadhi yueyo moro madundo gi sane ka waduogo to koro penjo ni bende seche moko nitiere lokruoge ma winjo bed ni timo mar neno ni ratiro mano mar oganda obed mano mar ng'anyo e yo mamuola nitiere kaka winjo bed ni keto lokruoge ahinya nyato e kienda pinje mago maga nitiere boriwruok mano mar East African Community mar mondo mi ratiro mar jopiny omed rit e yo makare. Nyakora Muge Jwang wakawo yueyo madundo gi sani ote magi medabo bedo ka somo e tielo mogik e twak maro e cheno mar Mbako Romo kik idhi mabor. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kaler te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni odni wan wadwa dhi bedo gi nyasi donge e nyasi ma unu dhi chano no ji ariyo gibiro ne osingo abiro magigi mag ke.
Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak mar wecheno mar mbako romo. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Mano Engineer Lazaro Kanyamboka ng'isa ka ni democratic space shrinking in East Africa. East Africa violent crackdown on government critics continues in the region as toothless bulldog body mano AU watches like game of football. Odhibele kocho ni multi-party democracy proponents European Unions bende sani owere kod supervision. Gini omiyo African despots courage to defile democracy and suppress opponents with impunity. Aneno ka gini biro duoko Africa e kama ne wasewuokie mane en civil disobedience and unlawful coup e data. Odhi mbele kocho ni Bob Njagi gi mano Dr. Jerry wacho kanyo ni Bob Njagi gi Oyo ne oko dhi ng'anyo gin e siasa campaign period to Red Beret en uniform mar Bobi Wine. Donge kata experts be biro pachoka ndalo campaign mar baba mar Tanzania cha e maracha ne okonego wadhi kuro. Erokamano ahinya. Abdalla bende wacho ni mana Abdalla mar Katito an gima ang'eyo ni podi wan chien e weche mag ratiro to nikech kata wana wawegi pod wan gi ubinafsi ni ng'ani ja Kenya koro nyaka wachak wawegi. Janeno machielo ng'isa ka ni Joyce Penjina okil ni jolupo ma indhiyo e nam lolwe ka bende ng'ado gatong'. Why does our country tend to be inferior? Mano penjo. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ka ni ratiro mar oganda to en gima ber, but gima jo Kenya nyaka ng'e en ni piny jomoko idhie mos. Kaka ng'ato bedo treated or handled e pinygi bet opogore gi piny mawendo. Kiherehere gi ujuaji mingi ok ber ka wendo. Nyaka ng'ato dimbre. Mar ariyo, Kenya demokrasi margi ni malo ne Tanzania. Koro yudo ratiro fully wacho kanyo ni is wacho kanyo ni okoyot. Wacho kanyo ni mogik to kwayo ne rawere manie pinje maoko ka giwinjo ni nitiere ng'anyo kik gidonjie kata wach mar wuok oko sach ng'anyo en riski. Gitem gibedie udi ngero moro wacho ni ogwang' thoe gop wadgi. Amor gi twak Ramogi ler aluo twak ka ane gweng'a ma Alendu mano Kisumu County. Mago mana moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Penjo moro kanyo penjo ndago mar mondo mi achwal ni Brian Olang. Winjo kanyo ka janeno moro ng'isa ka ni Joyce Penjina wakili okinyi makawuono antiere kod okinde adek. Penjo makamagi okil moro amora nyalo duoko. Penjo jolupo makinde mathoth lupo e nam lolwe jolupo ma jo Kenya mindhiyo. Penjo kanyo nyalo bedo ni serikal ma piny Kenya kata piny Kenya ema nitiere kod yomyom more momiyo wan jo Kenya wane makinde mathoth ithirowa wane makinde mathoth idiyowa kwang'ie nam lolwe kono gin ga mana cases mag jolupo ma jo Kenya maseche moko mak Uganda o mak kata Tanzania. Ang'o matimore? King'iyo gima timore nam lolwe sana iyudo ka jolupo mang'eny ma Kenya mimako to jo Uganda kata jo Tanzania ok maki nikech iyudo ka jo Kenya anya wacho ni we are very industrious nikech we are more hardworking. Iyudo ka kwa lupo lakini ing'iyo ka joma chalo ka jo Uganda biro nyaka territory ma Kenya kuma chalo gi Migingo
mani territory ma Kenya gidonjo to gimako jo Kenya to gidhi godo Uganda to yudo ka komaki kono kata komaki kata gigeni mani tiyo godo lupo gote ogiduo godo yudo kiteri kata gire ne jela Uganda kocha joma Kenya mang'eny momak musiter kocha lakini sani king'iyo sani gima timore serikal masani yudo ka wachno osedok piny matin koro ok timre sani koro kon gi sirikal mayom ma yudo ka gitimore ahinya sana ndalo mar Uhuru Kenyatta cha kero Uhuru Kenyatta mane gino ne timore ahinya yudo ka jo Kenya maki gibedo Uganda kocha for long yudo kata omaki yudo kata ka police ya Uganda kocha biro nyaka territory ma Kenya koni makoji koro timno sani yudo ka osedhi piny matin onge ka ne nitie chon cha nyalo bedo ne kata bedo ni onge nyalo bedo ne country marwa kata pinywa inferior kaka janeno wano lieko okapar ka wani inferior en mani yeno ka jotelo mwano godo gi ma yudo ka onge goodwill from the government ma yudo koro ka gigo timore ahinya yeno bang kata Ruto donjo kata gi Raymond Omolo gini yeno ka gino timore kana timore chon yudo ka gini timore matin sani okachon koro kido ga ngamo tegno sirikal weche nyadhi maber lakini kido ngama yom machalo ka Uhuru Kenyatta ne nitie koro weche ok ber inyiso ni wadong mana gi thuolo mar dakika 10 kende to tieko twak mar okinyi ma kawuono tang'eni kaka kinde un bende unyalo bilo wach alanda kata kamano dana chak kodi wakili Brano lang kaachiel kod wachni mogika ka wasudo mbele ere kaka piny Kenya Uganda kaachiel kod Tanzania nyalo loso osiepa mar mondo mi wamed dak kanyakla kalure ni wang'eyo ne piny Kenya Uganda gi Tanzania kidhi kuro onge visa mora mora ma ikwai mar mondo mi dhi e pinyno to wang'eyo ni ka tungni ma kama obi otimore ka jo Kenya luo ni ka wadhi Tanzania tibo ber kichocho ratiro marwa weche go nyalo kata duoko pinya weche mag timo ohala e yo makare to ng'ini nitiere jo ohala mathoth ahinya ma otegemea timo ohala maggi e kind piny Kenya Uganda kod Tanzania ka wadhi mbele ere kaka sirikal mano mar Kenya Uganda kod Tanzania nyalo tego weche go mago mag freedom obed mano mar wuoth kata mago mag rito ratiro mag jopiny mokwongo king'iyo kata cooperation gido kata ka ginani between one kajo piny waonge gi shida gi kata gi jo Uganda kata gi jo Tanzania shida gi kelo mana gi jo siasa gi gido kata ka sani kiwuok ka dhi Uganda koro Museveni ng'i ka gimikelo ibiro kelo shida kono koro mano shida mag sirikal gi mani godo ok jo piny wan ka jo Kenya onge gi shida gi jo Tanzania kata gi jo Uganda koro mondo wabed gi cooperation maber sirikal go nyego beni ng'eyo ni human rights are universal okinya wacho ni kidhi Uganda your rights are limited kata kidhi Tanzania these rights are limited the universal koro jo piny oyie ni chiko yie no mondo wuotho kumora mora watim ohala kumora mora mane magi manyawacho erokamana ahinya wakili Dr. Maxwell Miyawa ka watieko twak marwa ka wasudo mbele ere kaka inyalo med tega tudruok kaachiel kod riwruok e kind piny Kenya Uganda kaachiel kod Tanzania to ere kaka pinje mago mag East African bende nitiere kaka wanyalo konyo kaponi choch ratiro mar ng'ato e piny machielo bende nitiere kaka pinja nyalo konyo ng'ano mar mondo mi oyud ratiro e yo makare kuom ranyisi kata jo Kenya mano neg Tanzania bende nitiere kaka sirikal nyalo konyogi mondo giyud ratiro margi wakili kaachiel kod wachni mogik Dr. Miyawa aneno ni mokwongo onego bed twak moro e kinde jotelo ma Afrika ma ugwe East Africa mondo giwachi kaka ginyalo tayo weche mag ratiro mar dhano mano mokwongo mondo gi neni gi londhi ni chike tadi moketi mang'iyo weche mag ratiro mar dhano bang' mano onego gi wach kaka gimoro amora otimore nikech koluwore kata weche mag akweda mag sirikal ma pinje maoko nitie weche mang'eny nitie ohala ma ji timo ang'eyo nitie jomoko dhi nyaka Southern Sudan nitie jomoko madhi nyaka Rwanda kucho ka gitimo ohala yore mopogore opogore to ng'ato nyalo chwanyore kata mana e yo seche mo owuotho koro dwarore mondo bedie chik moro molosi mang'iyo ni ka ng'ato oyudo wach moro e piny machielo to channels moluwo biro bedo kanyo obiro go report kanyo obiro timo nang'o to onyalo tero wachno kama nade mar adek en ni wan gi chik wan gi Kenya code iluongo ni East African Court of Justice monego bed ni mang'iyo weche gi duto weche mag ohala weche mag ratiro mar dhano ng'ano moroch ratiro ne piny mopogore opogore koro kanyo to chik to nitiere emomiyo anyalo wacho ni ka gibedo gi tiegruok ka gibedo gi bura moro jotelo mag jopiny to pinje moko motegne weche mag demokrasi kaka mar Kenya wach ni nyakwa timuru kama koluwore kod weche mag demokrasia ratiro mar dhano gi weche mag election maka jowa au yai
dira jowa e yoda ngenge ok en wach maber nikech kata Kenya ka ngo timo gino ja Uganda ok gibi bedo mamor Kenya ka ngo timo wach machal kamano ne ja DRC Congo ok gibi bedo mamor to kik wang'e Uganda gi Tanzania kende weche osebedo mang'eny kata ndalo mane yiero manye Raila ne yiero mar Africa Commission ne ka weche ne wuok DRC Congo kucho ma jogo wacho Kenya to timo kama to wan watimo kama e Africa ma milambo be wacho mage koro weche nyalo wuok mang'eny e kinde koda piny lakini gibed gi office moro matin manyalo loso wechegi tadiere weche maduong' ma wacho makende en ni lokruok e tayo sirikal kata lokruok e piny moro machielo joluo ne wacho ni ka jirani dala ka jirani kata kok dhi maber to ng'ato nyalo wuok e ot machielo to dhi konyo dalano emomiyo kwa neno ka jo Uganda pod ni chien onge gimo tamo dhi konyogi kata kwa dhi konyogi e yore mag duol e yore mag pesa e yore mora mora nikech lokruok ma Uganda no biro konyo mana jo Uganda ok obi konyo Museveni kende jogo biro bedo gi nafu e piny gi kanyo koro mianda wacho ni transnational boundary human rights activism odhi mbele kik ubed gi luoro kik ubed be kik udikru endelea uru kukonyo jopiny makocha nikech East Africa ka iro ni kabila kaka chon kani watindo nitie jowa monodak e Tanzania madhi kujo lupo to duoke lokendo chiemo koni anang'eyo kata familia jowa mang'eny odak Tanzania jowa mang'eny pod ni Africa Sudan ma milambo jowa mang'eny ni kata DRC Congo kuticho riwruok mar piny achiel mar Africa ma ugwe biro kelo dongruok moloyo pogruok mane wach na mogik erokamano ahinya wakili Dr. Maxwell Miyawa wakili Ochieng Gor wach mogik ka watieko mokwongo aparo ni riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe ka en gima nitie aparo winjo waweyo dhi mbele e yor sana mar free market gi movement kaka daktari owacho yare Congo nyaka koni South Sudan ma Burundi ineno ka mitokni tero mwandu koni gi kocha koro mano to nitie gima pod timore en political union maparo ni biro budho ahinya ka pok obedoe but ratiro mag oganda owinjo wang'i Kenya ka wang'i gi Uganda Tanzania kod pinje mamoko be mapod nie riwruokwa ni mondo ratiro mag oganda ochung'ne gi motegno nikech ok ing'eyo chieng' ma ratiro ni nyalo rochi but king'iyo bende tiyudo ni jopiny onge wach gi jowetegi ka ne wago mpira ka nineno kaka ne nitie iluongo ni banta mpira manokadho mag gina changi ka ne jo Kenya support samoro Uganda en mani jo jirani to nokwa en banda ok ninok wadwargi kata gimbe ninok gidwarwa but ka nogowo gi wambe nwamor nikech nogowo koro ndugu watoka nitoke koro banda ilago gin gik mabeyo gin gik makelo good neighborliness koro encourage mana human rights activists ni kik give up gima ber nyaka ng'ato chandre ne mogik to aparo ni nyaka ne wawito gai mar ODM kawuono kabiro ka pod atero condolences gi meka ahinya gi lit mara ne lal mar jakom pod abiro medo ywage pod aneno ka ji pod dhi opoda mondo go mos en lal maduong' ahinya kokamano tagoni erokamano kuom luongo kawuono erokamano ahinya wakili Ochieng Gor wakili Brian Olang kaachiel kod in wakili Dr. Maxwell Miyawa kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono bi wabed kod twak otudore kod ratiro mar oganda mago manitiere pinje mago mag East African Community nyakora Muge Jwang imbenda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak maru e chenro mar Mbako Romo wageno ni ratiro mag jopiny manitiere pinje mano mar Kenya Uganda kaachiel kod Tanzania ibo bed ka irito e yo makare mar mondo mi ji omed bedo kod tudruok e yo makare kendo pinje adek go maonge luoro moramora nyakora Muge Jwangi kanye machopo gode giko mar twak mar chenro mar Mbako Romo e lojo wetena Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao mano achako godo chenro sa 12 mar okinyi sana no kanyo kodong mana dakika 10 kende to romo sa 5 mar onyango manyiso ni thuolo marwa mano miwa odiochieng' ma kawuono rumo e lojo mamoko mano moneno ni chenro ni obiro ne yo makare moriwo jogo manitiere kamera odiochieng' ma kawuono wantiere kae kod Eriko kaachiel kod Recho wagoni erokamano ahinya director mara mano Stafford ng'ama nitiere e Duola mano Hansel ama nitiere e TX mano Lorina kaachiel kod ja graphics Clinton wagoni erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ne nyakwara Muge Jwang e yo makare bed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor